Erokamano janeno mar Eltien, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo odiochieng' ma kawuono ni mondo achaka kelie wach mangima, wach manyalo reso ng'ato. Omiyo janeno agone Nyasaye erokamano moyawo ni piny nono, to chako yawo na piny nono mondo akelie wach Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele adwa nafula ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga en iluonga ni Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogonda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Omiyo kinyi makawuono ni Nyasaye oraka gi ujumbe mawacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Mane thuon wach makawuono Nyasaye orago wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Omiyo kapok adhi mbele janeno adwa ni kamoro amora ma intie ikulu mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Walam. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo weche madhi puonjo kata madhi yalo olok ngimane kendo timne dwaro madhod chunye. Alamo kan gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu majawar. Ago erokamano janeno, mana kaka wacho ni thuon wach makawuono dawuoye wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Mae momiyo samoro ng'at manena ka nitiere wach ma in go kata mosesandi ndalo mathoth. Muma madwa somo, wadwa neno muma ka, ne nitiere muma ka. Jaduong' moro mane en jaduong' lweny. To jaduong' ni ne en gi jatichne moro. To jatichne ni ne tuo. Omiyo noweye dala. To chieng' moro koromo gi Yesu. Ne en gi tuo moro miluongo na thany. Apani ji mang'eny ong'e tuo miluongo na thany. Sama noromo gi Yesu to okwa Yesu ni japuonj. An gi jatichna moro to tuo kendo aweye konindo karem rame malich. To kopimo ne Yesu to okwayo Yesu ni kiyie to dhi mondo ilamna godo Nyasaye. To Yesu bang'e duongo yiene ni ayie abro dhi lamone Nyasaye, abro dhi lamone chang. Tamor gi jaduong' ni weche man jaduong' ni nowacho. To kowacho ne Yesu, to Yesu yieno bro dhi kode. To kang'eyo gima ne jaduong' ni nodhi mochako paro. Noparo mowacho ne Yesu niya, oyo jaduong', okiwinjore idonjo kata mana e tat buo oda. Ni to wach mana wach kende, tang'eyo ni jatichna biro kuo. Tiene ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo, kendo dhi gi yie. To sama Yesu noneno yie majalni nenigo, kech wacho ne Yesu niya, ok adwa ni dhi koda, ni to wach mana wach kende, tang'eyo ni jatichna cha biro kuo. Tadier ka jaduong' ni dok dala, to noyudo ka jatichna ni nochango instant miracle. Tiene ni wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Tiene kata kawuono ang'eyo ni adwa ni kawe dakika ni moko matin ka ng'eny to 30 hai to bang'e ang' nwalam kodi Nyasaye. Omiyo muma madwa somo kodi Mathayo 8 wabro chako kare 5 hai to wadhi nyaka 10 kaka Roho ma Nyasaye ochiko. Omiyo thuon wach wacho niya, kaw mumbi kama intie mondo wasom kodi. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Yesu nodonjo Kapernaum, mi jaduong' lweny moro ma Jarumi nobiro ire moombe mondo okonye. Kawacho niya, jaduong', jatichna ninde e od kucha, to en gi tuo mar athany, kendo rem rame malich. Yesu ne odwoke niya, ayie abiro dhi mondo alamne chang. To jaduong' lweny no nowachone niya, oyo jaduong', an ok owinjore idonj kata e bwo tat oda, to wach mana wach kende, to jatichna biro kuo. Ok ang'eyo yie ma jalni ne nigodo. Owacho ne Yesu niya, Yesu yiene no biro dhi change. To jalni owacho niya, japuonj, ok owinjore idonj kata e bwo tat oda, ni to wach mana wach kende, tang'eyo ni jatichna biro kuo. Tiene ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. To wachikre aboro wacho niya, mana kama wasomo cha. Aboro wacho niya, to jaduong' lweny no nowachone niya, oyo jaduong', an ok owinjore idonje bwo tat oda, to wach mana wach kende, tang'eyo ni jatichna biro kuo. 10 wacho niya, kane Yesu owinjo kamano, owuoro mi owachone joma ne oluwe niya, adiera wachonu ni pok aneno yie machal gi mar ng'atni, kata mana kuom jo-Israel duto te. Bende awachonu niya, ni ji mang'eny nobi koa yo wuok chieng' gi yo podho chieng'
kendo ginibed e piny ruodh polo ka gichiemo gi Ibrahim gi Isaka kod Jakobo. To joma ne onego obed kuno nowit oko e mudho mandiwa ka giywagore kendo gimuodo ka giywagore kod muodo lak. Eka Yesu nowacho ne jaduong' lweny cha niya, koro dhi adhiya dala, kaka iseyieno e kaka gino mondo otimreni. Kamano jatichne nochango mana gi kanyo. Tene jaduong' ni kane dok dala to nodhi moyudo ka jatichne mane tuo cha nochango. Tene adana wuoye gi ng'ato, adana wuoye gi mama moro, kata jaduong' moro mokete lolo TV sani, kata nyako moro, kata nyathi skul moro, kata chiliel moro, kata kijana moro, madwacho adier ni pastor, ane makale wach moro matek, tawinjo ka wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Nikech adier ang'eyo ni obiro tiyo ne ng'ato kawuono. Nitiere ng'at manena kama samoro ne okonindo tieno. Owuotho to wuoyo kende ka janeko. Tiende nitiere wach mokale matek. Ta amor gi Nyasaye makelo ka. Tiende wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wach Nyasaye dhi gi yie. Nikech jaduong' cha nokawa kawa yie. Owacho ne Yesu ni okowinjore idonje tat oda ni to wach mana wach kende. Tiende wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Mana kaki nende lolo TV ni, kaki yawe lolo TV ni. E kaka wach Nyasaye biro wuok kato dhi gore kuomi to timo ni gimidware kit gimani. Nikech wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Nitiere ng'at manena ka ma samoro setuo ndalo mathoth. Adier samoro eno tanda mar midekre. Samoro ino hospital kanyo to giyawo lolo TV. Adier ji chango to ino kichange. Samoro en tuo mar wich bar, samoro en tuo mar neko, samoro en tuo mar ringe chogo kata ringe remo, samoro en mar wich bar, samoro en tuo mar asma, samoro en tuo jachien oketi muonyo yath. Iwacho ni mana lok makoni mana sa. Ta awacho ni ya wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Samoro en tuo mar pressure, samoro en tuo sukari, samoro en cancer, ose pim to lokruok onge. Tan kamonda wach ni ya adwa ni kaw yie mane jaduong' lweny cha nokaw. Nikech owacho ni ya wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Tiende ni kata kawuono wach Nyasaye awinjo kabiro dhi chango ng'ato. Kama intiere samoro inena adier ininde odi kanyo. Samoro pok ichiew tiwinjo duonda. To muma wacho ni ya wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Samoro en tich misemanyo. Adier ji mang'eny osemanyo tich. Samoro jomoko no somo, gin gi degree, gin gi masters. Adier samoro ne gidhi e college, gin gi certificate, ne gidhi magikane e bota, ne gikano. Kagi manyo tich tok yud en kamara mara modhiye ingise na kuna kazi kamara mara modhiye ingise ni we rudi kesho to no somo kendo rieka dier samoro baba gi kata wuon gi kata min gi no uso nyaka lo mondo mi opuonje go to kone gima nyathino wuok godo. An kamona wacho ni wach Nyasaye ongima kendo tiyo kata kawuono obiro tiyo ni miyud tich e yor ono nikech onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Nyasaye dwaro mana yie kende nikech Yesu jalcha nokawo yie ma Yesu wachone ni yada pok aneno yie machalo kama kare dier yie bigi wach Nyasaye nikech wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Samoro ng'ato nena ka dier mosemanyo nyathi, mama moro nena ka mosemanyo nyathi ndalo mathoth to koyudi, osenyiewo osiptende matindo gi madongo nyaka oko, osedhi nyaka dakteche mong'e somo iye miluongo ni gynecologist mago segore Lwanda. Samoro no mondo kata madhe gokinyi gine bwo tanda kanyo oko ne breakthrough. To kawuono hawacho ni ya wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kata kawuono winjo kobiro timoni kaiga ni pok olore ibiro tingo nyathi e bamni. Samoro ng'ato nena ka diere no mako ich to wuogi dweche adek jachien odagi ni ok onyal tingo. Han kamonda wach ni ya wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kata kawuono ang'eyo nobiro timo ne mama moro mose ywak ndalo mathoth ma samoro riembe dala mani tede ni ok inyal tingo nyathi. Samoro adier oziembi dak mana kendi sani. Kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Samoro mine moko nena ka gin kodhi nyuol ni to nyaka timne operation. Kawuono nitiere operation mar polo. Akelo jakondo mulo sibra saro sule mar okinyi haluonge ni Jek Jaduna entiere ka obiro timo ne mama moro mose ywak ndalo mathoth nikech andiko wacho niya wach Nyasaye ongima kendo tiyo nikech jaduong' cha koromo gi Yesu to wacho ne rabi ni wacha wach kende tang'eyo ni jatich na biro ko kare wach Nyasaye ongima kendo tiyo to dhi gi yie mane jaduong' cha nokawo. Kawuono ka ng'ato kawo yie to miracles nyaka timre. Ng'ato nena ka samoro adier osetemo adier mana kaka wach no mako ich tok timre ne kawuono Nyasaye timo ono. Ng'ato nena ka adier mowacho adier mose mama moro nena ka kata nyako moro mose manyo dichuo to koyudi adier beto jaber nikene ni figure 8 jachien odwoke nyaka figure 2.3 onge gimo nyalo dhi go mbele.
adieren kamoro amora modhi spirit of rejection to Nyasaye wacho niya wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Kata mama moro nena ka sani pango kendi, samoro dichuo noriembi, samoro adier ni wuok e odi tok ni wuok ne ni ero nikech jachiene mane ogoli e dala mane itedi. To kawuono awacho ni niya wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Iwinjo dichuo mane oriembi ni kata dala mane wuoke ni Nyasaye biro duoki kapok higa ni oloko, nikech Nyasaye oraga gi message. Nyasaye ok riambi be ok olokre, en achiel nyoro tinende kendo manyaka chieng' kendo tinge duto no pare. Kata kawuono winjo ko biro timo ne mama moro kata nyako moro ma in ng'ato ok dwari, Nyasaye nigi teko mar timo kamano. Jachien onge gi teko, Nyasaye nigi teko. Aparo chieng' moro ka nyako moro gona simu, ong'isa ni pastor an man gi spirit of rejection. Kata idho mana mitoka ng'ato kudwara kom mabeti ng'ato kubedie. Nang'isi ni mano spirit of rejection. Jachien odagi ni okinyal tedo. Sama na alamo ne Nyasaye polo, Nyasaye matimo miracle, notimo ne miracle mono yudo dichuo e yor ono. Kata kawuono ng'ato nena kasani mobiro timo ineno nyako tich to in gadier ni to dichuo midak go jachien odagi ni okinyal dak godo. Kawuono kelo wach mangima nikech ongima kendo tiyo. Ka higa ni pok oloko, Nyasaye biro miyi ng'etni e yor ono nikech japuonj ok riambi. Ng'ato nena kama onge kwe, adier osemanyo kwe to kobedi, adier nukendo nukwero numuluogre mana sweet darling, mago norumo ma ji ogore lwar, ji tine ruogre gi nyinge le. To kawuono winjo ka Nyasaye biro timo. Jachien odagi ni dal ot midakeno unu chieme man hotel to ot to mari ma jachiene manokelo. To kawuono ndiko wacho niya wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Kawuono winjo ko biro timo ne ng'at manokete lolweti mawacho ni pastor ane ma winjo ka an gi spirit of rejection. Ane ma wach Nyasaye no kawuono dwa notina nikech ane ma winjo ka gini tama nendo. Awuotho tawuoyo kenda ka janeko, aonge nyinge mbele ji. To kawuono kelo wach mangima, wach Nyasaye mangima kendo tiyo. Kata dichuo moro bende nena kadier en opango mondo mi okendi to ok timrene. Opaga adier ka dhano mowach ni iga ni tok lokre kapok akendo. Adiero neno mbesene ka nigi mon, adiero neno nyaka nyithindo maluwe bang'e nigi mon nyaka nigi nyithindo. Tem jachien odagi ni ok onyal kendo mobed go. Moro nena ka sana adier isekendo mon 5 to gidhi kata mar 6 be nieyo. To kawuono an kamo na jiwi ni ya wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Mana kaka jalcha kanoromo gi Yesu to wacho ni ya oyo jaduong' okiwinjore donj bane bwo tat oda ni to wach mana wach kende tang'eyo ni jatich nabiro kwo. Adiera ndiko wacho ni Yesu no eka Yesu nowacho ne ya jaluong lwenyo ni ya koro dhi dala kaka iseyieno e kaka gino mondo timreni. To ka jaduong'no nochopo adier to noyudo ka jatichne cha nochango instant miracle. Kata kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Ere ng'ama wacho ni pastor ani mawinjo ka kale wach matek ne ok anido tiena awuotho tawuoyo kenda ka janeko. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano. Ng'ato nena ka adier ma samoro ot tame gero, samoro adier ogero malito siko gin mabati moko abiriyo to gipadore. Iwinjo samoro nogeni mar kwer ka babani notho kata mamani, jachien odagi ni ok inyal gero ot maber. To kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Ibiro gero ot maduong' miluongo ni Mareba ma jogweng'u chak ne. Samoro ng'ato nena kama nopango mondo mi oged adier, ot nochungie kore ma pesa olal e lwete, okia kuma pesa odhiye. To kawuono wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Adwa ni kaw yie mane jaduong' cha nokawo mowacho ni rabi ok wawidhi kodi, ok ayie mondo irome idonje tat bwo oda ni to wach mana wach kende. Tadier Yesu ka jalcha ne dok to yudo ka jatichne nochango. Kata kawuono ka ng'ato kaw yie manene lolo TV kasani moko wacho ni pastor ini yala lolo TV kanyo ok aneni machiegni koda. Tiende ni kaw yie timo miracles, yie kelo gik ma onge mabedie. Kata kawuono ka ng'ato kaw yie to gimoro nyaka timrene. Akiani bende wuoyo gi ng'ato mano kete lolo timo wacho ni pastor ane makale wach moro matek, ane ma wach Nyasaye no adwa no timna onu. Adier ma to nena ka sana adier ma jachien odagi ni kong'o ok nyal rume dala ni puonjo nyithindo adier ni uso nyakalo mondo mi puonjgi adier gi riek kendo gin gi certificate. To jachien mar kong'o momako dala omako nyaka nyithindo manyiri giwacho ni gigolo lok, winji ibiro golo nyaka mlango. Mano jachien modagi ni ok inyal maendeleo ok nyal bet e dalano nikech kong'o mono gi gedo, kong'o mono gi tich,
kong'o mono gi nyombo, kong'o mono gi nyaka yudo gik ma gidwaro. Samoro ni iti adier to riembi e tich nikech kong'o. Kawuono andiko wacho niya, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kata kawuono winjo kobro timo ne ng'ato. Jal manokete lolo TV mawacho ni pastor ane mawinjo ka wachno adwa no timna ono nikech asetemo ka dhano tok nyal. To kawuono kelo jabura ma ono. Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng' kendo ruodhi kwe. Nyasaye no nitie biro timo ne ng'ato mano yawe lolo TV ni. Iwinjo in mane yawe lolo TV in ma Nyasaye ne nikodi gilengo kawuono. Ta winjo ka Nyasaye biro timo. Wawe gi mama moro kata jaduong' moro ma oalo lale lwete. Adiro pango ka dhano tok timrene. Kata sana dier ni chako maber miyolo nyaka loan. Nodhi monyumore chup. In ji dhi maber to ino kedhi maber. In winjo mana kagi niketo andomena podhi, niket mar wuoch podhi, niket mar mgongo wasi podhi, niket mar lewni podhi, ni yaw duka mpesa. Onge madhi kata chiel, samoro ni gi yedhe dhe nam kanyo. Onge mama korech kata chiel. Jachien odagi ni okinyal dhig maber. Miere moko bende nena ka ng'ato nena ka in katipidhi mana chiayo. Tha thoya, katipidhi mana yien. Onge mati kata chiel. Nikech jachien oalo lale lweti. To kawuono ndiko wacho niya, wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Awinjo kaka wuono biro timo ne ng'ato. Jal mawacho ni pastor, ane mawinjo kola oalo lale lweta. To kawuono Nyasachwa no nitie. Okoria bibi okolokre. Wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Hawuru yie ma jal cha no kao. Wach Nyasaye dwaro mana yie kende. Yie makelo gik ma onge mabedie. Kise kao mana yie kende mana kaka nena yaloni. Iwinyo nikech abiro lamo kodi Nyasaye. Sama ang na lam kodi Nyasaye, ang adwa ni kao yie to yie no mane jaduong' ni no kao dhi timo ne miracle. An gi yie no kendo yie timo gik ma onge mabedie. Ng'ato nena ka sana dier, mama moro nena ka Mose pango mondo chuoro tere kata mana diel. No dhi mogore Luanda. In churi pango mondo teri e dhok. Onge madhi. Chiegno gimore machako timore. Mawach ruchre malal cho. To kawuono ndiko wacho niya, wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Iwinjo samoro diel sitiko higni 10, samoro 15. Chuori poko tero kata diel dalau. Samoro nyigi osepong, chuogi dwa nyombo, to min gi poko nyumo dhok. Samoro dier inena ka samoro jaduong' adier poko tero dhok, to yawuoti no osekendo, dwa ni mondo dhi onyom mondegi, to in poko tero kata mana dhiang'. To kawuono wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Kawuono winjo kobro timo ne ng'ato. Samoro tho maneke dala iga ka iga unu iko. Miere moko gin gi iko iga ka iga. Iwinjo kawuono Nyasaye biro chungo tho maneke dala ni nikech ong'acho niya, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Adwa ni kaw yie mane jalcha no kao. Kise kaw yie to miracle nyaka tim. Nikech wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Samoro ng'ato nena ka, nyathi moro nena ka manie school, ene college kata ene school, fees otame. Okone breakthrough. Samoro ine college okene kibiro tieko mibed gi certificate. Iwinjo kawuono ndiko wacho niya, samoro ne riek adier titini dok mana chien e kia gima timore kit ngimani. Ta ndiko wacho niya, wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Kawuono winjo kobiro timo ne ng'ato. Jal mano kawiye. Nikech apar kwa somo to wacho niya, apar matindo wacho niya, mana kama wasomo cha wacho niya, kane Yesu winjo kamano, no wuoro ahinya mowacho niya, mawacho ne joma ndalo ni adiera wacho ni pok aneno yie machal gi mar ng'atni. Kare yie wach Nyasaye dhi gi yie. Kawuono yie biro timo ne ng'ato. Jal mawacho ni pastor ane mawinjo ka yie na no rem. To kawuono awinjo ka yie ratego biro timo. Donge muma kae ndi moka dhi somo Marika Beach. Pradega Beach jal moro miluongo ni Jairo. Sama Jairo ni ne wuotho gi Yesu. To joote moko nowuok e ode to kelo ne Jairo wach. Ni winjo Jairo nyari osetho. Koro ere gimomiyo pod ini chando japuonj. To ka Yesu no joka no kelo report. Joma kelo ga report maricho. Yesu ne okodeo wach gino. To no wacho ne Jairo wechare yo. Ni Jairo kik ibed maluo to bed mana gi yie motegno. Donge ka Yesu ne dhi chopo or Jairo, nyathi cha no chier ma ji oneno. Kata kawuono winjo kobro timo. Kata mana ane mumaka ana mano kisomo 1 Samuel mokwongo 1:1. Ana ne onge nyathi kendo nyieke mapendena no se yanye ndalo mathoth. Ka ana chieng' moro ano kawa tuwa. To dhi romo gi Eli jadolo. To jadolo wacho ne ana no kaw gimi luongo ni yie. Deu jal mano mane muofu to kwecho. Sama no winjo ka Yesu kalo to go koko matek, ogo koko ni Daudi kecha ma joma ne luwe no chung' mowacho ni awego koko. To Yesu kano duogo to do yie mabati me onego. To penye ni dwaro
ni mondo tim ni ang'o, dadwaro ni mondo ane, Bartimeo noneno. Tiende ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo, to dhi gi yie ratego. Donge Ibrahim bende gi Sara, mano Ibrahim nochopo higa 100 to Sara ochopo higni 90, nyathi onge, mano chakruok 18 kar achiel. Sama ji adeka, sama Yesu nolor gi teko maduong', to dhi oromo yudo ka Ibrahim yiete yien moro biluongo ni Mamre. Sama no joka Nyasaye wacho ni Ibrahim wacho ni kawuono adwa ni kik ukal ma ok uraw e oda. Sama ne girawo, ne gikoro wach, sama ne gisechiemo ma giyieng', ma Ibrahim otimo kore. Sama koro ne giseyieng' ma koro gimetho ma gichiemo, koro gikoro wach ni winjo higa kama, dwe mabiro higa kama, koluoro tibiro Sara kech onge gima tek manosetem motamo jakondo mula. Muma mar 2 wada somo Jo-Ibrania 4, wabro chako kar 12 mawacho niya, wach Nyasaye ngima kendo tiyo, kendo obith moloyo pala maligangla madhoge 2, opowo chuny dhano kendo odonjo nyaka iye mogik, kama opogo e paro kod chuny. Ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo, ni obith moloyo pala maligangla madhoge 2. Kata kawuono winjo ka wach Nyasaye no biro timo ne ng'ato. Jal mano kete lole TV ni mawacho ni pasa ani ma winjo ka wach no adwa no timna gimoro. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, kawuono winjo ko biro timo. Nikech kisomo mumano 4 Jo-Ibrania 4 kar 12, ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo, obith moloyo pala maligangla madhoge 2, ni opowo chuny dhano kama opogo paro kod chuny. Kata kawuono winjo ko biro timo. Wach Nyasaye kelo tich ne ng'ato kawuono. Wach Nyasaye chango ng'ato kawuono. Wach Nyasaye kelo ngima ne ng'ato kawuono. Wach Nyasaye kelo ne ng'ato dichuo kawuono. Wach Nyasaye kelo dhako kawuono. Wach Nyasaye kelo tich kawuono. Wach Nyasaye timo ono kawuono. Wach Nyasaye duogo hawi malweti manolali kawuono. Wach Nyasaye ongima kendo tiyo, dwa loko ne ng'ato, magol ne ng'ato midhierni mano bedo godo. Mano wach Nyasaye. Nikech wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Wach Nyasaye dwa kelo rieko ne ng'ato kawuono, nyathi skul mawinja ka. Wach Nyasaye dwa chungo tho maneke dala higa ka higa. Wach Nyasaye dwa kelo ne ng'ato nyathi mosemanyo ndalo mathoth tok yude, nikech owacho ni wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Kata kawuono winjo ko biro timo. Here ng'at ma wacho ni pasa ane ma winjo ka dwa no timna, nikech ane ma seyuak ndalo mathoth tok ayudi. Pastor kawuono dwa ni Nyasaye otimna. Wach Nyasaye golo gombo, wach Nyasaye golo wich bar mosemako ng'ato ndalo mathoth, ma kata muonyo yath tok changi. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye kelo gik ma onge mabedie. Wach Nyasaye kata itimo ni operation, ma higa ka in kede nyuol to nyaka tim ni operation. Kawuono wach Nyasaye golo operation. Wach Nyasaye kelo nyathi. Wach Nyasaye kelo rieko. Mano wach Nyasaye. Ere ng'ama wacho ni pasa ane ma winjo ka dwa ni Nyasaye otimna, nikech Nyasaye ok riambi be ok olokre. En achiel nyoro tinende kendo manyaka chieng', kendo tinge duto ndo pari. Adwa na wuoge ng'ato ma genene no serumo, ma wacho ni pasa adwa na kaw yie, mana kaka jaduong' lo encha no kaw yie. Mano kaw yie ma ka Yesu kodok ne tadiro yudo ka jati no chango. Mane yie mabiro lamo go kodi Nyasaye. Mana yie ratego, yie kelo gik ma onge mabedie. Kawuono wach Nyasaye, mano wach Nyasaye ngima kendo tiyo, obith moloyo pala maligangla madhogere, nopawo nyaka chuny dhano kama opogo paro gi chuny ma iye. Kata kawuono, kata en tuo maringe chogo, kata en tuo maringe remo, kata en tuo maringe ang'o, kawuono wach Nyasaye kelo chang. Wach Nyasaye kelo chang kendo ibiro timo neno ni nalamo kodi Nyasaye mane yudo chang. Kata kawuono japuonj ok riambi. Mano wach Nyasaye madhi kelo ne ng'ato tich mosemanyo ndalo mathoth tok yudi. Mano wach Nyasaye ka higa ni pok oloko, nikech Nyasaye ok riambi be ok olokre. En achiel nyoro tinende kendo manyaka chieng', kendo tienge duto no pari. Ere ng'ama wacho ni pasa ane madwa na ilam koda, nikech jalamo pok nologa nyaka nene. Yie miwinjo ka wene yie dwa timo ne ng'ato miracle. Jal moro bende ne winja ka yale lolo TV kama. Mama moro ne winja ka yale TV kama, to gochona ong'isa ni pastor ane ma an gi jatuo, ne en gi wuode manolokore janeko. Adie ne en janeko, kendo nosetero nyaka Madhari. Lokruok notamore, tawuoro wach Nyasaye. Sama nokele mondo mi walam ne Nyasaye, tuo mar neko mano ringo moweyo chuth, ma kijana ni noduogo kangima. Mano wach Nyasaye.
Wach Nyasaye ok nyal pim gi daktari. Wach Nyasaye ok nyal pim gi yath. Wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Obed moloyo pala maligangla madhogi ariyo. Kata kawuono awinjo kobro timo ne ng'ato. Nikech japuonj ok riambi be ok olokre. Kata kawuono awinjo kobro timo. Nyasaye ok riambi. Kawuono dwa timo ne ng'ato miracle. Mawacho ne pas ane maselamo ndalo mathoth to kayud breakthrough. To kawuono awinjo wach Nyasaye. Mane jaduong' lweny cha nokawo. Nikech ene mabiro lamo kodi. Nikech Nyasaye ok riambi ok olokre. Japuonj ok riambi ok lokre. Kawuono obro timo ono gik ma dhano ok nyal, Nyasaye monyalo. Kata kisomo Ezekiel 37 kar achiel modok kadhi som. Kamano korne choke motwo wach. Choke motwo wach. Mano muya chako lor kuom choke motwo. Ma muya nolor. Mano ne wach Nyasaye. Mane choke motwo kanyo olokore dhano kendo. Ma muya lor magi chako gibedo ji. Mano ne wach Nyasaye. Ezekiel 37 kar achiel ma ok adhi som. Kata kawuono awinjo kobro timo ne ng'ato. Jal mane geno ne noserumo. Jal ma wacho ne pastor. Wach Nyasaye kar ngima kendo tiyo. Mana kaka notiyo ne jal Chamuma. Ka Yesu no oromo kore to wach ok abidhi kodi oda wach mana wach kende. Tadier kodok to ido ka jati na jo chango. Kata kawuono ibende. Kana kakiwinjane. To glamo kodi Nyasaye ibiro timo neno. Mi got na mi wach ni pastor. Kaka ne yalo mana awinjo ki yalo cha. Ati Nyasaye otimo na magema ang'eyo ne dhi timo nikech an gi yie ma jal chane ni godo. In bedo ni kaw yie nikech yie ratego yie miwinja yalo ni yie kelo gik maonge mabedie. Mana kaka na wacho ni yie mano miyo Sara wuon bende yudo teko mar mako ich moting'o nyathi. Kata kawuono awinjo kobiro timo ne chiliel moro mabende nena ka ma samoro nosemwaye mwandu ne te. Samoro ine center kamigedie onge kakipuonj nyithindi otamore wawuoye gi chiliel machalo kamano. To kawuono awinjo ka wach Nyasaye no biro timo ono. Oge gima tek mano setamo Nyasachwa nikech ok olokre ok oriambi. Japuonj ok riambi. Kawuono adwa na lam gi ng'ato mano osekete lolo TV ma wacho ni pasa weche meyalo samoro an miwewi an ok awuowi ng'ato. Roho Maler maneno ng'ato adwa na lam kodi. Kinyalo mako activity maki. Kinyalo go chonge penye tego. Nikech yie kuom ang'o winjo to winjango mana wach Nyasaye. Yie biro wuok kama antieni to yie bi kama intieno to timo ono. Adwa ni Mark TV. Kinyalo mako timaki. Kinyalo go chonge penye tego mondo wawuor yie kama nitieno. Mana kaka jalcha noyudo instant miracle. Kaka in bende gimora mara mane idwaro Nyasaye osetimo. Kawane yie walamo Nyasaye. Agoni erokamano Nyasacha loch. Akawo janeno ni akete lweta, akawo mamani, akawo chiliel ni, akawo jaduong' ni, akawo nyako ni, akawo nyathi skul ni, Nyasach loch. Akete lweti japuonj, ma yiene norem Nyasach loch. Okawo yie kawuono japuonj, dhiye kama entie. Mana kaka jaduong' lweny cha nokawo yie, kaka en bedo okawo yie kawuono kendo yie ni wach ni ngima kendo tiyo. Dhiye kama entie Nyasach loch, mondo tok Injili ni otimie neno japuonj. Ni nowinjo wach Nyasaye to notimo ne miracle. Alamo kan gi yie ni timo ne e nying Yesu majawar. Gona amina kendo bed gi yie ni Nyasaye osetimoni. Mana kaka wacho ni nyinga kapok awe nambana bende oringo piny ka. Nyinga iluonga ni Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogona School kanyo ma ae. Ji mang'eny osekawo nambana moyudo konyruok. Kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. E piny Nairobi ka wayudore wayudore Babadogo kanyo ma wane gi ol maduong' kendo ji mang'eny osebiro moyudo konyruok. An e piny Kisumu ka sani kendo ji mang'eny aseromogo mokawo nambana moyudo konyruok. Awe en piny ka mondo watudre e sach Nyasaye. Maduong' tagone erokamano Nyasaye mondo rit Samo Chola mano director malolo TV nyaka director na makawuono ma kamera. Nyasaye mondo gwedhi kendo umu. Nambana mar simo en 0726 84 39 41. Anuoyo 0726 84 39 41. Nambana machielo mar Airtel en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kiki flash simo go simo. Shalom. Nyaka warom. God bless you.